Nyakwara gin gi thuolo mar oro ote machuok motudore gi weche manyien mag migago e laini mar ote machuok 23600 machiegni nyinga Milton Ochieng'. Moko kuom jood bura mar duond bura mar Kenya Kwanza okwedo nek mar Albert Ojwang' manotimore e tesend obila ma Central kotelnegi kod jalek kweth mathoth e od bura Silvanus Osoro. Jood burago koro dwaro ni duol mar IPOA mondo one ni jogo duto mitudo gi nek makamano omaki kendo kawnegi ondamo mager mar chik, ka bende gigolo siem ne josiasa matiyo gi nek mar Ojwang' e timo siasa. Security officers. It cannot be at this time and era ya kwamba mtu anashikwa, anaingia kwa cell, anaenda anauliwa kwa cell. It cannot be. It cannot be. Hatuwezi kubali. Nyinyi mnakataa mkatai. Mtoto wa mtu anawekwa ndani ya cell, alafu anauliwa na watu ambao hatujui. Sisi tunatangaza namna hii. Wale ambao waliyefanya hivyo na criminal justice system, yule ambaye alishika mtu ndiye akaua, huyo lazima ashtakiwe. Iko sawa, iko sawa, kwa sababu ni makosa. Mimi ninawaambia idara ya polisi ikiongozwa na Inspector Generali Douglas Kanja na DCI Director Mr. Amin, I am asking you people to broaden, to widen, mufanye uchunguzi, muchunguze yule kijana ambaye aliuawa, justice ifanyike.